Omullo yo ng'any koso we ng'anyo marango nikech ka iwacho ni ng'anyo ing'eni ng'anyo nyaka bed gi tiende ang'o ma gidwa achieve kane en wach mogo cost of living no waseduoko mogo piny koth chwe tinde ncha global warming cha mogo modwok piny no ni gani mogo sani man malo ahinya en 170 mano man malo lakini ma kango gi ninyiewo Kileleshwa gi Lavington macha en ka 200 lakini gima ng'eyo ni mogo osedok piny sani koth chwe ji sani doyo beche mogo dhi piny wadhi ng'anyo ne ang'o namba 2 Sava manja okango gine wacho wanonyiso gini Ruto onge kifunguo mar Sava nigi ndik barua ne IBC kata gidhi e court nikech mage institution moyie manyalo direct IBC mondo yaw Sava to Sava no nyaka gie ni ang'o miyawe Sava ni nikech ncha gituo ni nitie jomoko Naivasha launch moko mancha dwo ketho Sava no to gin giwache to gidhi kuno koro nyiso ni ogin serious koro ng'anyo ni ano kane nikech no wasenyiso gini ji odhi e parliament ji obed piny ne giseyiero tim gi wan no waseyiero timwa ka giwacho ni MP moro mar Jubilee ni e timwa ni ogidwa to wambo wanyiso gini Kosing be ni e tim gini ogidwa ko ni MPs orumo MPs ng'eny ma wacho ni wagol ng'ato no gibe gigol ng'at gi no to gimed gikete MPs moko to ji odhi wuo e parliament gik ma jopiny dikelo kachacha under article 108 wacho ni public participation jokel memorandum e bunge jowach gik ma gidwaro gima okango gine dwaro ni namba 1 gidwa ni gidonje sirkal dhot machien namba 2 gidwa kelo BBI mano gima wang'eyo BBI cha nikech nitie gik moko madwarre to wan wanyiso gini wan wabiro gi chuny maler nikech ka peace mar official opposition leader modo keto mondo giket watesre wan wasenyiso gini wayie magi gik manyalo wache parliament to ka gidwa tero yawuot ji odhi ogore kendo ng'wech kiny mago gik moko kony sani ji focus ka gitimo wach gi mar opposition wan wayie negi gitimo yo maber lakini ng'anyo onge gima nyalo konyo ncha giwacho ni ji dhi e state house wagolo Ruto machenjo tamore giwacho ni gidhi golo IBC gidhi golo Sava chamano geng'e niche gikelo giluongo ni whistleblower wasenyiso gini whistleblower ni en ng'a okango nchu kuodha na nyocha nitie seneta moro e Luo Nyanza ka en whistleblower karuo ga okoti IBC mando nokuodha na chieng' mama nowuok kamoro to kanya wacho kuma norome to wacho ni nitie seneta moro kanyo ni mane whistleblower koro wabedo joma ratiro joma serious gi gima wadwar timo okango ningiso Omullo gimoro matimore wach